Podo duogo karka yena mondo mi achoka ne pa jopiny e kaunti ma Kisumu Millicent Adhiambo ntiere kar kanyo mondo mi watwaga ne kode achiel kachiel okonwa ni nyaka sani jodak ma Kisumu to giwacho nade kotenore kod ng'anyo ma bende omiyo nyithindegi, owetegi, nyiminegi, jogo ma ging'eyo ni e pacho kaluwore kod ng'anyo. Millicent Adhiambo oyawre Kisumu uchiewe yo machal nade to ng'anyo ma kawuono ma wantiere ka walose ng'anyo mag jopuonj mbalariany ochal nade nyaka sani kama wantiere ka. Millicent. Ero kamana inya Cleophas achiel kachiel kwa oke county ma Kisumu kuma bende wadwa ni watwa kod jopiny kachiel kod jonyuol kotenero kod weche mag ng'anyo mag mbalariany ma bende sani omiyo somo mag jopuonjre mag mbalariany ong'ikore. Wadwa ni wawinja nena ni to kotenero kod wach ma giwacho ni ng'anyo ma kamano gidhigo nyime kotenero kod koso winjruok e kindgi kod piny owacho. Wawinja ni jonyuol to wacho ang'o, to ere kaka ng'anyo ni endi dhi ng'inyo kata ng'iko ngima jopuonjre ma bende sani ne ni e semester gi mogik mondo mi gidhi e yueyo makende kapok gidonje semester manyien higa mar 2025. Machiegni abo chako kodi kaka janyuol unyalo chungi kaendi mondo ilerna ni to inyalo wacho ang'o. Sani endi jopuonj mag mbalariany kata lecturers no ng'anyo e universities kata mbalariany ma pacho kaendi ka giwacho ni ane gikoso winjore kod piny owacho. Kaka janyuol iparo ni maendi adhi kelo lokruok mane kata midhiero mane ngima jopuonjre ma bende sani thothne wayudo ni en seche mag timo penj ne kamera. Okay, an iluonga ni Linet Jumomolo Kisumu. Wach mar lecturers ng'anyo go dhi affect nyithindo mang'eny nikech sani adiera watarajia nyithindo mar mondo duogi to nyithindo gi koduogo to already lecturers go gomo wadhi bedo nang'e e Kenya kae. Gima realize Kenya ka sani sirikal bende pimo wiwa nikech saka sagi keto mana gik moko mar ng'anyo sani lecturers ng'anyo jo university dwa duogo ka dwa tiyo tij kwalowa tinego ji sani style minego go ji town kae. Ang'o miyo sirikal ok riere ter mondo tim gimoro monyalo timo koko nyalo timo gimoro to mondo kwe dichiel ama giwuog dichiel nikech sani ging'iyo wach Gachagua gidwa ni gigol Gachagua mano sani gima gitiyo ang'o mondo gichule lecturers pesa gi mondo nyithindo dhi skul. Sani nyithindo wan gi dhoudi nyithindo gi sani be makwelo nyithindo gi sani mago ji gi chuma to jo sirikal duto te gin gitiyo tij bet ni ka ging'iyo ang'owa ging'iyo Gachagua ni mondo wuog e telo. Sirikal mondo riere tir Mr. President wek pimo wiwa rieri ter mondo ing'i piny kaka chali ji inyore sani nyaka osiptal onge kwe shama nikelo kama kaka nono nyis mar mondo jok man osiptal mondo thiedh ji tho nikech mana in sirikal. Well, Mr. Ruto, I'm talking, don't play with us. Thank you. Thank you. Karibu. Inyalo wacho ang'o ere kaka ng'anyo mar jo mbalariany dhi kelo lokruok e ngima jopuonjre mag mbalariany? Nyinga Priska Nyango an jadak ma Kisumu kae. An gima nyalo wacho kuom wach ma dhi ma jo mbalariany koro nitiere e strike ni en niya akwayo ni mondo wach strike no rum pesa mitimo godo gik moko ma pod idhi godo e court ma pod itimo godo ang'o e wach Gachagua mondo rum mondo nyithindo owedhi e strike niwach nyithindo gi immediately owuok oko. Ung'eyo insecurity madhi bet e Kenya mangima to kata kamano wan jonyuol isechulo fee isetieko gi piny matek sani mabet gik moko tek rango pesa koni gi koni bisechudo ne nyathi kisechudo ne nyathi to kendo yudo nyithindo dhi e strike ni sirikal ok nyal chulo jo lecturers mag universities gino ok ber kendo ok ni kare newach yudo ni jo samoko ja lecturer ten ng'ama nigi pesa ne nigi ohendni gi mamoko en obodhi bet but gibe mondo nyithindwa gi mondo yud gimomiyo wayud teko mar pesa ma wachule university gi en ni mondo jo sirikal orang pesa mondo ochul jo lecturers gi mondo nyithindwa oendelea gi dhi e sikul. Pero kama na inya machiegni. Okay. An Fraisha Franklin an kaji wa Kisumu. Lecturers gi onego kik dhi ng'any. Government obedo strain e gik manono machalo kaka meke Gachagua masani nitiere e court ki ang'o to wan wasafa piny ka. Wan to kopo ni ati lecturers ong'anyo gidhi ng'anyo yorgi wan to wadhi bironu. Kendo wadhi bironu on straight nikech gima udwaro ni mondo wachak kwelo
wachak timo maundu kaka parking and whatever. Tunawakujia tu sisi. Erokamano ahinya machiegni. Erokamano gi nyinga en Bondori Monica and Gen Z. Kaka maya Kisumu kaendi adwa wacho ni wan koro waol kaka jo Kenya. Nikech dhizia ji osang'anyo mang'eny. Yudo ka nyocha ji ng'anyo ne wach Ruto must go. Iwinjo gi Kailago. Sani nitiere Gachagua koro iwinjo ka somo dhi dok chien. Koro an gima kwayo ni lecturers obedi mondo government ong'i kaka timo. Erokamano. Erokamano ahinya. Mana kamano Cleophas, mago e paro mopogore mowuok kuom jopiny ma Kisumu kod jonyuol ka giwacho ni gisani gineno mana ka sirikal oketo maino e weche mag thich oko jalup jatend piny Kenya to gigo mahinyo jopiny machiegni kodgi kata yor ratiro to e yor dongruok to ok ging'i kaka weche mag thieth, weche mag somo ma bende yudo ni koro sani jopuonjre mag mbalariany ganyo, weche mag social health authority bende nitie kaka inyo jotuo e osiptal. Koro mage gik magigombo ni sirikal ka nyalo miyo pek to ngima jo Kenya nyalo dhi maber. Ka kamano taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod twak mar weche motenore kod ng'anyo mar jopuonjre mag mbalariany. Cleophas san kuomi. Millicent Adhiambo, erokamano ahinya. Kata kapok aweyi mondo mi idhi, ikalo bathe kanyo ponono nitiere mbalariany mantie ga town kanyo to an gi lecturer gi bende ma en achiel kuom jogoro mag UASU e studio ma Kisumu kanyo, mano Dr. Onyango Stephen. Maseno bade ma Kisumu kanyo neno ka jodonjo koso adier ni ng'anyo no dhi mbele, jopuonjre onge madonjo kata bade ma Kisumu kanyo. Okinyi ma kawuono kane akalo e mbalariany ma Maseno, mano iluongo ni Town Campus. Okinyi sani no kaneno ka nitiere puonj kata jopuonjre madonjo kanyo kata mawuok, kaluwore ni ng'anyo mar mbalariany ni en ng'anyo ma bende ni e Kenya mangima nikech en riwruok mar jopuonjre kata lecturers, jopuonj mapuonjo jopuonjre e mbalariany. Koro somo mar mbalariany e mbade ma Maseno ma town kaendi, somo makamano kaneno ka dhi e nyime. Agna tem kendo adoga go kachero mondo ang'i anena ka bende gin to ng'anyo ni ok omako gi, to kapar ka gin be ginyalo dhi nyime nikech en midhiero mapani omako bad mbalariany duto ma pacho kaendi ka sirikal otamore chopo kodgi e winjruok mane gidwaro kotenore kod midhiero mosebedo ka hinyogi e sekta mar somo ahinya to e skunde mag mbalariany. Millicent Adhiambo, erokamano ahinya kuom chokruok mar pach jopiny kendo miyo wachal mar wach e mbalariany mayudore e alwora ma Kisumu, mano Maseno bade ma City Campus, mano mayudore e boma ma Kisumu. Ang' aweyi madhi manyo weche mamoko, waduogo e studio kaka